winjo kokali to angido ke YouTube ino iranga ne kama giwuoke. Ne wuoke studio ka warango county ma Homa Bay, wadhi Migori, wadhi Kisumu, warango matimore Mombasa, moko bendo dogo warango e county ma Siaya. Wagoniro kamano kuom paro duto masebedo go. Sani koro chopo kinde ma an wayude ote moko kama gintiere kar kanyo, kantiere ote mowuok e Facebook ka wadarango gi kacha kora achiel kachiel. Ne wapenji penjo ni to rehearsal mari ni timo nade. Sani koro wanya yudane dwaro kata duoko manitiere kar kanyo kaka wanyalo yudogi achiel kachiel e Facebook marwa mar Ramogi TV. Kama gintiere kar kanyo sama wanyalo yudogie mago gin ote mago mantiere Facebook kar kacha ni sani gik mage manitiere. Wanyalo yudane gigo ma jopiny wacho e counties mopogore opogore mago mantiere Facebook mago gigo ma ote makoro duoko oseketi ka kumora mora magintiere. Wanyalo mana rango gi. David Ochola wacho ni neno waka intiere Karen ka kamachielo bende warango kanyo Eric Okeo Kizito. Nyithindo madhi timo penj otim revision, mano e yo kende mar Ikruok. Modong' anakia kik giketh sechegi e manyo mo dipo ka giyudo pi. Aya ote machielo mantiere kar kanyo wanyalo mana neno. Lewis woda wasiboda we watch sani de koro asende kwa wall mar class at remember Lewis woda wasiboda pinyan mana piny inende ka ngundalo mag rehearsal ne koro muga juang. Ayo nandiko kachane remember Cleophas akiagas nyaka sani podi para kata kamano wantiere angwarango moko bende kantiere nyakora moge jongo gonero kamano kuom ote misebedo kanyo kioro moko bende angwarango gi ka sani wadong mana gi dakika 2 kende to watieko ote mawuoro ka Mike Magina Migori Homa Bay County daer mar kwayo hawi maber ne Magina Primary e page ma KCP Nyasaye mondo ogwedhgi giduto. An Brighton Ojala e Ramogi awinjo makare ane chuny boma ma Migori kamachielo Madam amora ahinya gi paro ma igolo. An Bernard Okombo kaya Migori amor kod japuonj to an CBC ni odhiera an akia ni chule nango mano gima ndiere kar kanyo. Wacho ni wane sikund sirkal to eni wachulo Sh1,000 kuom nyathi ka nyathi awuoro. Wacho ni Godber Primary School mane school mantiere kacha. Amor gi japuonj ote bende ochopo kar kanyo mara janeno moro wacho ni andiko kacha sasa mimi wacho ni Anzania kowuok Kisumu openjo ni wacho ni mtoto apate exceeding expectation ama mane gik mantiere kar kacha mago mag CBC gi mano mar KCP. Watieko ote mari kachiel kod gigo duto mantiere nitiere wechego mag arita kwe mantiere sikunde gi jogo ma irito obila omede sikunde mopogore opogore moke piny Kenya. Nyaka sani ote mari nyalo bedo mane ne sirkal, jopuonjre kachiel kod jonyuol? Achako kuom jopuonje usetiyo tiju koro weuru mondo nyithindo otim penj. Nikech kitimo marach itimo ni in iwuon, kitimo maber itimo ni in iwuon. Ng'e maler ni nyithindo gi chieng' moro no pari higni. Ni jonyuol weuru nyithindo, give nyithindo space, wenuru nyithindo nafas mondo gitim gima onego bed ni gitimo, gima osepuonjgi. Jonyuol kuyie mi nyathi yot mar dhi skul koduogo kata ka dhao nitie rit dhao no chieng' moro dhao chieng' moro tok ka nyithindo nitie. Nikech sani nyithindo gi gima gidwaro en gidwaro mondo giti matek, gidwaro mondo giyud max margi. To ng'e maler ni kidhao seche ma nyathi dhi timo penj to i confuse nyathi. Omiyo jonyuol miuru nyithindo gi nafas mondo nyithindo gi otim penj iyo makare. Giriek kik iwe nyathini ofuwo. Nyathini nyalo surprise ni invigilators timuru tich monego bed nutiyo. Ko wachni ni dhi rango penj kik iketie ng'e mang'eny. Tim gimoteri mondo nyithindo gi oyud max gi. Ni askari marito penj
askache marito penj kik uthre tend nyithindo nikech ng'eny nyithindo moko nitie mapok noneno bunde nyaka ne nyuolgi to un udhi i skul gi bunde nikech mane security makoro oket kata kubet kanyo beduru kuhero tich ma otero un mondo uti. Aparo mano kende ema nyalo wacho to jopuonj mag jotend sikunde un bende ng'euru tich oketou kanyo. Osetimnu orientation maber gi jo National Examination Council. TSC rangi kitimo makosa te kaka ipuko mogo to koro mano to wachini. Omiyo tim gima onego bed ni itimo. Nyithindo duto mani Kenya, jotim klas 6, jotim klas 8, jotim KCSE, alamo nu Nyasaye. Nyasaye bro keto kama ber kendo bro miyo upar, ubro bet gi wisdom mondo upar gik ma jopuonj osepuonjou. Ero kamano. Ero kamano ahinya japuonj LEAH ASEGO kuom thuolo matok kod Ramogi TV okinyi ma kawuono Nairobi kinde ka nitiere game kendo wago ni ero kamano ahinya kuom chopo kar kae nyakwa Ramogi jwang' don koro kanye makelo we giko mag wacho ni weche mag wacho ni chenro mar mbaka oromo kama gintiere kar kae nantiere kae kod nyawadwa Joyce Oduor ka intiere kodwa mana achiel kachiel kama wantiere kod e studio kae nyaka sani nitie gimoro ma omaki ito ni timo rehearsal e yo machalo nade ka intiere Mount Carmel bath Mama Safi kacha Nyalenda kaka ne utime na tudruok ma kawuono kata kapok ang' alore in inyalo wacho ang'o kotenore gi mano ka otieko. Cleophas twak obedo makare ahinya kendo wayudo thuolo mar twaka kata winjo pacha joneno magwa mawuok e kor gwenge mopogore opogore pacho kae. Ane kindego mane ane skundego mag primary naneno ni aikora makare asomo kendo anyalo paro kama mane ng'isa ni kidok ot godhiambo to koro onego bed ni beda piny okisomi wacho kanyo ni kisomo kendo tinyalo bedo confused gik mane japuonj osepuonji ka ema koro onego bed ni paro e yo makare kaka nyathi ma bende timo penj mar mondo mi kik ibed kod bagni moramora e kinde ma bende itimo penj. Kaka kamano bende wanyalo kawo thuolo makende mar kwayo hawi maber ne jopuonjre duto ma bende timo penj margi kochakore wuok tich wa wish gi success ka gichako penj ma bende biro tim kanyo kuom thuolo mar ndalo adek. Kaeto tok mano jo KCSE bende koro biro kawo margi kochakore tarik 2 dwe mar 12. Cleophas an mago kende manyalo weyo godo joneno magwa okinyi makawuono. Riti masani nyinga Joyce Oduor agoni ero kamano ahinya. Ochieng Emmanuel wacho kanyo ni ero gik moko nitiere ka opogore to noluoko bench kama noluoke bench kar kanyo. Jennings wuod Ochiel wacho kanyo ni ati koro wuod kanyakwar Kiswahili matin miwacho e wang' jowino koro idwa nodho manyi mane YouTube. Die YouTube mar Ramogi TV podi mano kumoni die YouTube mar Ramogi TV manye kama nitie ka nyaka chieng' wuok tich wago ni ero kamano nya mwalimu LEAH. Ago ero kamano ni jo Ramogi TV kuom yiera japuonj achiel mondo abika awuoye atwage gi jopiny ero kamano ahinya Nyasaye ogwedhu. Ero kamano ahinya kwa Ramogi jwang' ka wantiere kar kae kendo koro watieke mana gi kanyo. Riti masani nyinga Cleophas Oluoch jakisumo kanyakwara ok awach gi denda nade bar sani wewe gi mano ni bed gi weekend malong'o gimimadho madhe yo makare ken chai to ting' minya wadu ka en gik mamoko madhe tiwe wang'i. Oriti masani nyaka Ramogi jwang' warom juma manyien kendo e chenro mar penj chenro mar penj imedo mana kete e Ramogi TV. Oriti masani.